Waneno ka jomoko ne onge iye kanyo. Kamoting'o Edwin Sifuna ne onge, kamoting'o jatend party men Godfrey Osotsi bende ne onge. Jatend party no wacho ni ne gikwayo ng'uono. To nitie joma neno ni ng'uono ni ok en ng'uono man gi adieri e iye. Nochalo ni ok giyie gi mbaka mugoyo kaka Central Committee. Emomiyo gibiro. In kaka jakom mar chama ineno nang'o ka? Ok ing'e ni bura kapok ichope miwinjo mbaka migoyo, ok inyal yie kata tamori gima bura wacho nikech ok ing'eyo kaka mbaka idhi go e bura. Mane momiyo adwa wacho ni kaka nye party leader wacho, Godfrey Osotsi no kwayo ng'uono nikech en South Africa, a liaison committee ma Senate. An awuon aseloso kode severally ka en South Africa kono. Kowacho ni pod en oko South Africa, obro mana duogo e giko jumani. Gine liaison committee, jokombe mag committee mar jokombe mag committees mag Senate. Koro ing'eni mano koro official duty. Ok onyal ng'ado mondo duogi. Secretary General no oro ote be mar apology kano wacho ni ndege ne manonego ochopgo noyombe. Koro ok ing'eni ok inyal dhi luwo ni ndege noyombi kanye sadi no. Ka apology osechiw, kata an asechiwo apology ne Central Committee several times. Ka an Homa Bay amoko e tich, tanyalo oro ote ne party leader ni party leader, I'm sorry, an gi function mo official Homa Bay, ok anyal chopo e committee. To ikawa kaka apology to bura, Trevor ini yalo buche mang'eny. Bura tekni ntie quorum. Kata party leader, the late party leader, oseluongo Central Committee to deputy party leaders mage emochair ka en dicho make. So ok en gimoro ma unique ni ji oro apology e bura. Ji ariyo gichalo ka gima ok oyie gi